we must open our eyes. Yesterday, Ruto signed some financial instruments which show very clearly that the country is heading in the wrong direction. He has told the whole world, and more particularly Kenya, that he is not going to fulfill the promises that he gave to the country because he was living in a dream world. He has said he has no money, and therefore back in Parliament he has asked members of Parliament to come out with a supplementary budget in which all the allocations for expenditure for the Republic of Kenya will be reduced substantially. So that Mama Mboga, if you had any hopes from Ruto, that hope is dead. Because he's telling you he has no money. If he promised you a job, know that that job is not there because he has no money. Ruto is saying he's giving people jobs out there in other countries as he's recruiting people to go to other countries. If any president does the duty of recruiting citizens and patriots to go and work in another country, that is an indication of failure. Indication of failure. So I think for those who did not know that Kenya Kwanza was based on a hypocrisy, on a big lie to the people of Kenya, now you are seeing it today. I was seeing yesterday when in one of the newspapers, they are now giving the correct figures of the Azimio members of Parliament. They are now acknowledging that Azimio had more MPs in Parliament more than Kenya Kwanza. But he bought some of our MPs. So without a majority in Parliament and without legitimacy, I don't know how Ruto is going to manage to govern. And any leader, if it reaches a moment where you have to be protected by the military, it means your time is up. Your time is up. Raila Amolo Odinga ne ka obiro nikech ma achiel kuom generals mage. Raila Amolo Odinga wagoni to ruodh goro moko kawuono ma bang'e kaka Opiyo Wandayi owachonwa kan bang'e nobedo executive director. Otiyo e Council of Elders. Ng'ani nyari momiyo koro president marwa obiro kae. Kipenjo joma ng'eny kama ugolo nitie oginyal ng'eyo to kawuok kamano kabisa mwana mami lwete sasa musmus unalani ndio kile mwanangu ni mos mama rusi malo mwenye fuano manani kamano contract one ogae one code yitawe one to clear last year the late Willis Otonde Opiyo Otonde one corridor Jadwong Opiyo Otonde ka Lilian Opiyo Lilian ni enwichungi mine Kisumu County Luo Council of Waya Mano Board of Trustee Chairman Injuga Waya kama intie Kamano inalubiro ka Adase kofa
Saipan. Aneno como se llama John Former Kir. Really supported Former Kir John from BUP. Kogelo, kendo ane organizing secretary mar Luo Council of Elders. Ogie thuoloni Ojaduong erokamano. An kode mama kodiro uyono mama ni Luo Council of Elders ruake kimanu. Tusagoro pinyini mane waparo ni erokamano mang'eny kuom uyo oblokatno yudo masamaka tadwaro ni one teroro kigiduto achiel kod jaduong' kode kachiel kod mama kadi biro agani wapatendo jaduong' kichung' mang'eny awuoro githuoloni kuyie nado luongo moluor jaduong' Ker Odungi joknyari osetimo gik mang'eny kendo jotane dalane ka boabedo kaka nyithindo gi famili koka onge gimane wacho kuom jaduong' Nyadhi nikech osiepna moloyo kendo nikech wamodogo kendo wagogo mbaka koro nyathi kowo Nyadhi an awacho e piny mangima urwake. An kod jaduong' Richard Okoth en jakom mar Siaya Chandra Wuok kacha jaduong' Charles ma jaduong' maduong' ahinya ofiswa mar Luo Council of Elders jaduong' Charles Ondore chung' yudo ka Nyasaye ochiko ni kom moro ni yudi kata ohandi moro nodhi maber ka Nyasaye ochiki to nyaka timre. Gima Nyasaye opogore ni Nyasaye pod otelo n'oganda maluo kendo jo Kenya. Kendo kama Raila Amolo Odinga bro donje Nyasaye emong'eyo. Kama kod ofis. Jaduong' Kasuku, Bishop Kasuku chungi fwa kuma intieno. Mano e jakom Luo Council of Elders e Kisumu.